Chila yako kwa mondo mioke tokenge magreswok makare matika chiednade maikelo gi oula kalore koth mapek mosebedo ka chwe kor gwenge mathurka. Kolose gweng manyora gi Kabuta mantiere kar chung'od bura ma Nyatike. Chilo wacho ni nitiere dwaro mar biro gi chenro matieko chuth midhiero mikelo gi oula mapek. Chilo wacho ni kony kaka mago mag chiemo gi mwandu mamoko manosebed ka ichiwo ne familia mapiyo odaro ok en kony makelo resruok chutho mohewo familia 3,000 modak Nyora gi Kabuto piyo osedare miechegi kaluwore gi koth mapek mosebedo ka chwe. As a county government, we have brought various things, food, blankets, and other interventions. We are aware and we are engaging the national government through the county commissioner so that we can pool resources together and attend to the needs of our people in a time. The national government has not promptly responded, but as the government and the elected people who are closer to the people, we have decided to take a bit of today and handle that. County government. Tumekuja hapa ili tuwakilishane na Wakenya na watu wa Nyatike ambao wamepatwa na shida kila mwaka ikienda ikirudi. Haona watu wa Nyatike wasilale njaa wakilala kwenye maji. So with these high taxes, as you think even about creating holidays and planting trees, please think of this region as a place also to support people to be able to at least sustain themselves in a subsistence way. Yorok merodhi mbele kinjotend siasa